Nyakoronga jwangu kinyi makawuono chenro mar opogore biro ni e gwenge mag Mnazi Moja mantiere chuny boma mano ma Mombasa. Kinyi makawuono pok mabendo daro rango otenre kod pok mar Goyo Chapa mwandu opogore koro nyaka lewni kuom ranyisi kata mna mar wako ineno kanyo kogo chapa. Bende sepenjore ni ilosogi e yo machalo nade. Omiyo kinyi makawuono mano puonj makende mabende wadoro bedo kwa miyo medo bed koda nyake giko mar chenro makama mitao kod ana Sharon Entiere kod duka mongere kaka Determined Paperwork machiegni. Nyakoram gajongi sani korase bedo mano mar poro wach gi jata chenro maduonga mano mabendo bedo kago chapa mwandu opogore mar mondo munyiswa ni sigande pok mabendo timo e gwengegi mag Mombasa gin mage. Aroki ni machiegni ma ene chenro mar pok opogore kichako chaka nigi nyingi in wuod kanye tango mitimo e gwengegi mag Mombasa. Aniluonga ni Kennedy Omondi aja Siaya Alego kamoro kanyo milongo ni Don't Koki. Don't Koki en between Ngia gi Karemo. Kanye kuma na donge to biro dwaro tich Mombasa koni. Koro Mombasa koni tadak bende ukadak Mombasa lakini adak e Kilifi County. Adak kumilongo ni Mariakani. Chone manadak Mombasa. To Kilifi kocha na relocate nkech wach mag biashara gieki. Omiyo adak Kilifi tawuok ko Mariakani pile kabiro Mombasa kae. Koro kae mwatiye to emwa hustle watimo biashara opogore. Majorly atimo printing gi biashara matindo mang'eny. Makoro nyiso ni tijni ne opuonji koso nobedo nade? Printing nachako 2010. Noyudo ka natimoga tije mag nantiere ga Nairobi chon. Nachako Nairobi to Nairobi kacha notimo biashara moko mag marketing, sales and marketing gieki. Koro ka natimo sales and marketing nousoga nimiyowa product twadhi twauso to products mwauso goeko emiyude commission. Gimoro amora miuso yudo siling 10. Seche moko in a day inyalo uso gik moko 10 tiyudo siling 100 tikwano ni it's a day. Koro naneno ka gik moko ma joka miyowa mondo wadhi waus giko eko yudre e local supermarkets. Koro aning'en chengoro na decide madhi atemo wuothe e supermarket. Koro chieng'no na yudo myself kantiere Westlands kacha. To ne ndalogo imiyowa gas lighters moko kanyo ni mondo wadhi waus. Gas lighter no achiel nwauso 50 bob timiyowa 10 bob. To ntiere moko kanyo bende ma niuso at 200 to kiuso 200 no ndo imi commission mar 20 bob. Lakini koro an kana wacho ni we monda benda wuothe e supermarket monda ne kaka gik moko chal. Ng'eni se ntiere seche moko minyalo dhi e supermarket tiyudo ka jok moko matiyo ga oko gieki en ga ng'at ma kodonjo supermarket to dwaro basic things to lakini ntiere gik moko ma funky moko inyal ng'eyo ni gigi gin mae timang'o. Koro ng'eni ema nadonjo supermarket ma yudo lighter ma imiyo gani mondo wadhi waus chande. Tayudo ka beche en gimoro 15 bob. Ma wacho ni abende koro noyudo ka seche ma watiyo tije kande ka yudo 100 takano 50, ka yudo 100 takano 50. Koro noyudo ka account mara antiere gi around 700 shillings. Tawacho ni 700 mantiere godo chande. Immediately nawe tijno ma dhi e ot ma kao 700 manakano chande ma nyiewo godo gigo te ma achako godo ma atemo auso gi ma aloso capital mar around 60,000. Koro
kapo ka chako timo gimoro else to brother na ogochona to nyisa ni kanyalo biro Mombasa mondo nyisa kaka nyalo timo. Emane timo abiro Mombasa. Koro kana biro Mombasa to nwa timo rapo kode, nwa join kode. Kwase join kode, brother na no introduce a tich mar uso papers, karatas, raw materials mag printing. Koro pesa manantiere godo matin chande emanwa chako godo ma obendo medo mare mwachako timo kode biashara kanyo. Koro ing'eni en koro no meja in printing anto na uso papers. Ma Nyasaye nokonya ma yudo mang'e many types of papers. Kennedy dong inyalo mna lero ne nyikwa Ramogi Juang ni sigendo sebedo nade nikech motelo ni intiere county ma Nairobi sani intiere Mombasa ka. Ang'o manoguli Nairobi ka kili Mombasa? Na biro Mombasa nikech brother na intiere kae. To brother na nendo emane at least omia headlight mar endelea gi gima natimo nikech hawking chande no kane ka nen gima already no bende nok more lakini nen gima nyaka ng'ato time ka idonje biashara moro minyalo timo. Kinde ka kinde ng'ato ka chako ohala nyaka bede gi omenda mano mochako godo ohala mong'ere gi dongere kaka capital. Akini ni golo capital kali? An nachako gi ceiling 60,000 managolo from hawking to nachako gi ceiling 700 manachako godo emano timo nonyuolo 60,000 kano senyuolo 60,000 eka chako timo biashara mar uso papers. Lakini berne ni wakati seche mana uso papers noendo ni wateja uchako ng'eyo ni watimo printing. Koro clients mane biro kaka ntiere client moro mano biro mano change life mara nen client achiel no biro no dwaro brochures 10,000 pieces to nanyise ni brochure achiel en siling 10 to no mia deposit mar 50,000 matimo ne tich alafu bang'e omia balance to no medo capital manantiere godo eka endelea ma anyiewo my first computer ma nyiewo nyaka printer na mokwongo. From there wateja nochako biro more. Bende kopogore kata mna gi savings kata mna kungo manintiere godo bende kinde ka kinde bende omenda samoro jomoko jayudo kokalo e hola. Akini pok yudo sir moro amora samoro mar hola? Hola na yudo gi bank mar Equity. Koro ing'eni koro kana sechako tiegra mabedo mabere biashara to aginene awacho ni ntiere machine moro kanyo manadwaro. To machine mokwongo manadwaro noendo nen digital machine. Koro digital machine chande nadhi manyiewo second hand. Second hand ni nayude at 240,000 shillings. Mane akawo from Equity Bank. Machine nadhi manyiewo Nairobi. To kana chopo Mombasa kae gi machine notamre tiyo. Ma adok kuom ng'ama nonyiewo na machine motamre duoko na pesa. Ma nachulo loan gi pesa ma tiyo godo ma kawaida lakini machine no nokokonya. Lakini kana dhi ma Nyasaye konya ma endelea ma tieko loan no morumo na wacho ni this time round tanyiewo machine manyien. Kore makana dhi nyiewo machine manyien na nyiewo at 550,000. Lakini the same way koro kaka nase Equity nose konya ma yudo kony mokwongo chande loan mokwongo cha loan mar ariyo nigi miya mar 550,000 madhi manyiewo machine. Bende kinde ka kinde bengi mar Equity ka chiwonu omenda mago mag hola bende gijachiwoga tiegruok. Akini gisechiwoni tiegruok ponono ni gisechiwo ber mane miseyudo trainings makamago? Ndalo moko kanyo ne gitimo na training ne gi connect gi International Labour Organization mane okawa ka moterwa mwatimo training. Nwatimo business planning, watimo marketing, nwatimo record keeping,
nwatimo nyaka people and their productivity. Mago magik mane watimo mane Equity okonyowa godo. Koro bang'e kane wasetimo mago to biashara nodhi go kona moro kendo kwadhi malo. Makata mana higano endo mana nyiewo my first car. Higano endo nadhi ma atimo biashara ma nyiewo gacha moro kanyo. Nwatimo exhibition moro kanyo. Conference center through International Labour Organization. Negikawa wakai, gichulo nwandege, wadhi conference center, watimo nyaka display mar gik mane watimo. Makoro kanyo Equity nokonyowa sana. Kopogore gi mano, bende ang'eni nitiere till number ma bende kaka jo customers mag Equity ujatiyo godo marien mane? Customers wantiere gi pay bill. Pay bill no endo nitiere korot kumoro kae ma customers maonge machiegni to waoro negi. Kodhi nyime gi chenro mar pok opogore, wang'eni kaka jo ohala kinde ka kinde ohala ma bende utimo jabedo gi ber gi achiedh nade. Anero ga chako gi ber. Ber mane miseneno Kennedy ohala mitimo? Ber moseneno en niya asenyalo bet gi jok ma puonjo tich mang'eny. Serikal no identify andalo moko kanyo watiyo gi joka Anita. Negi mor gi tich manatimo, makoro negi kelo na jok moko kanyo ma puonjo gi tich graphics. Graphics emanyalo wacho ni en talent mara. Graphics na puonjra school, lakini na puonja gi jok matimo graphics. Nikech nochopo time moro kanyo mane anything kadwaro to nyaka dhir ng'ato. Kini koro nawacho ni maya bende nyaka puonjra mondo ayud. Koro mano en achiel kuom benefits ma biashara nosekelo na. Biashara ni endi bende emasebedo ka chulo godo rent mar ot. To ose timo anyiewo puodho kamoro kanyo makata endelea gi project sani. Kopogore gi ber ma bende isenyiso nyikwa Ramogi Jwanga, kendo achiedh nade magi moseneno? Achiedh nade to ng'eny. Nikech sana lure gi jok makelo nu achiedh nade pode gin mana wateja achiel gieki. Sana kitiyo gi jo sirikal kaka county government of Mombasa ma asetiyo negi for long. Tinde nawe tiyo kodgi. Gimomiyo nawe tiyo kodgi ok gichud. To the last business manatimo noduoka chien almost. Noduoka chien sana. Makata sani poka wai recover kaka nantiere. Nkech natwang'oga nyaka t-shirts. To koro stock manantiere godo mar t-shirt te. Namiyogi ka gintiere gi event moro kanyo. Koro since ni nasebedo katiyo negi tije mang'eny, koro negi nyisa ni atima mano chap mondo gi organize na documents mondo bang'e kadhi mondo afuatilie. Nyaka kawuono documents go pok gi wai loso, to en almost 3 years sani, to ne pesa manolal en 1.5 million. Mane pesa manolal e stock mar t-shirts. Bende motelo Kennedy ni wacho ni nitiere moko kuom rawere ma bende ichune gi tiegruok. Akini tiegruok makamagi kapo nono ni pod ichiwogi nono koso nang'o? Trainings gi nosebedo kwa ichulowa gi NITA. Nitiere training mag kioe, koro bende an ga member kacha. Anytime ma students obiro to gichulowa. Per student gichulowa ga 7,000. Koro ne gibiro ga, nitiere cycles mopogore. Kaka an na participate e cycle 2, 3, 4 gi cycle 5. To mokwongo ne gimiyowa ga students around 7-8. To 7-8 go in every month ne gichulowa 7,000 per student. Mago training ma wasebedo, to vijende te ma se train ng'eny gi nigi tije kuonde ma giyawo, to ng'eny gi nitiere mondik mang'eny.
Koro at least 80% mag students mana sebedo ka puonjo ntiere gi gima tim. Chiro nikech ang'eni kata mna Goyo Chapa mwandu mopogore opogore okin mokwongo kata mna e gwenge mag Mombasa ntiere moko ma bende osebedo ka timo. Akeni piem mar tich ma bende timo maket kod mago ma bende timo oko kacha chal nade? Chone mane ber, lakini sani kila ng'ato sani owe tich mwatimo ni endi. Koro chuno ni nyaka warang alternatives, tricks mopogore opogore gi kaka wa approach clients. Nikech seche magi badilisha nigi tactics, ibendi badilisha nigi tricks. Koro mane ma osebedo koketo wa in the field. Nikech ntiere jok mabiro manyien pod kia changamoto mantiere kae. Koro ka gibiro to giparo ni ng'ane no chopo kacha, gik mane watimo mondo wachop mabor ne gin to gikia. Koro yudo ka gidhi to giketho bei dhi piny to gik moko to sani dhi malo. Koro yudo ka seche moko tich gidhi ma gikawo giketho gilal. Lakini wan jok machon yudo ka wan waendelea. Koro yudo ni clients mane wantiere godo mane jok moko kawo duogo kuomwa mos. Kopogore gi mano, daher ng'eyo kaka itimo marketing. Marketing e kambini ka utimo yo machal nade? Marketing marwa watimo e social media. Wantiere gi account mar Facebook iluonge ni Determined Paperworks. Kiidhi Determined Paperworks e Facebook, ibro yudo gimoro amora mwatimo. Mano marketing. Alafu seche moko bende seche ma iga chakre kamae wakawo ga jokibarua 2-3 to gidhi e field, gidhi door to door, gitimo marketing. Koro wan mwa suggest negi territory ma gidhiye, alafu kuonde ma gidhiye bende. To mana another type of marketing. Moko watime status, WhatsApp, number n 0721753628. Mano kirango status mara ibro yudo. The same way ntiere gi business account mara. Mano bende ibro yudo. The same platform mar WhatsApp. TikTok bende wantiere. Koro kiyudo Kennedy Omondi TikTok kacha ibro yuda. Tiere gik mwatimo kae ma bende ntiere TikTok kacha. Mana kaka rawera, hang'ini kiny makawuono, rowere mathoth bende neno chenro mar poko pogoro kiny makawuono. Paro mane ma dichiwne rawera oko kacha, hinya nyaka luwore kod tij lwedo ma initimo. Wang'ini rowere mathoth gisani manyo tich, to nok mar tich bende ntiere pachoka. Hinya paro mane ma dichiwne gi kaluwore kod tij lwedo mitimo. Rowere madwaro tiyo tije office goeko, seche magirito tich kik gibeda ni girito tich. Tich mag lwedo gieki inyalo chako kata kionge pesa. Nikech wawach ni koro ng'ato decide, nikech koro abenda se donje field ma timo gik mopogore opogore. Nikech abende pok anyiso ne atimo nyaka garbage collection. Ne ntiere kijana moro mane biro e ofisa kae pile to ne onge ga gi tich motimo. Koro na introduce manyise ni bwana koro ibro bet na di office kae to tich ng'eny oko kae to nyisa ni anyalo timo nang'o. Tabenda wacho ne ni bwana dwar form moro kanyo mondo alos ni a sketch nikech abende an ng'at ma designer. Koro atimo ne design mar contract form to print ne contract form go eko mang'eny. Tadhi pa nyise ni chakre kawuono idwa timo gimiluongo ni garbage collection. Koro anyise wadhi kode flats gieki ma wapeana forms gieki mo anyiso jo flats go eko ni chakre kawuono un gi garbage collection manyien. Koro kijana no endo nodhi mopeana gigo ma tich ochakre kamano nyaka kawuono garbage collection no endelea. Mane kaka from scratch noonge kata capital. An mana print ne mana gigo tatere twachako. Koro the same way inyalo yudo vijende moko ma bende pod rito tich gieki. Inyalo dhi kata Kongowea kacha tinyiewo machine inyiewo kata oduma ti iketo kamoro tichako wang'o bulo oduma kirito gima biro timre noendo mondo timre kata koluongi tich at least in kata gi fare mar dhi
chako tijno, seche moko luongi kata tich oko mar Mombasa kae, tidwari kata Nairobi. Koro inyalo chako kata gi oduma no endo, to kiyudo tij chande inyalo yudo kata fare midhi godo kumidhi eno endo. Wachna mogik en niya, Nyasaye ber, nikech nyaka waduok ne Nyasaye erokamano e gimoro amora mwatimo, nikech Nyasaye ene guide mar everything. To vijende oko kuchande kikwa beda kamae, at least wadwar gima wanyalo timo, kata kionge gi advice ama idea, namba nantiere open kanyo 0721753628. Abende anyalo konyi in any way mondo anyisi identify ni gima inyalo timo mondo idhi forward. Erokamano ahinya Kennedy, kapok watieko chenro makama, bende ber mar mondo minyikwa Ramogi Jwang' one chenro kata mana tije ma bende isebedo kitimo. Geno mara ni biro bedo kilero negi ng'ato ka oneno kata mana wacho ni kuom ranyisi kata mana bagni printing kotime itime e yo machal nade, dong idhi tang'no kaka itimogi. Machine niluongo ni heat press machine. Heat press machine ni en mar kofia sana, lakini onyalo tiyo kaka multi-purpose heat press. Multi-purpose en gimoro ma inyalo timo godo gik moko matindo mang'eny. To heat press ni wanyalo kaka wahero tiyo kode e tij loso badge. Koro kaka skund ni iluongo ni Calgates Academy. To magi gin badges mwadwa loso kawuono. Koro printing motim kae en printing mar sublimation printing. Sublimation en one of the type of printing mar transfer. Anytime mitimo transfer printing, okinyal printe direct. Kitemo somo gini okinyal some unless I turn the other side. Koro kamane kaka Epson konyowa, to machine ni wadwa keto badge. Nyakirang badge ing'eni entiere ga gi side ariyo. Ma en the upper side, ma en the lower side. The lower side biro ga kaka pocket. Lakini bang'en kwasetieko loso badge ni, ibro twang'e shirt ma kawaida mar school. Koro Nyasaye nokonyowa mwayudo order mar skund ni endi. Koro wadwa chako tiyo negi. Mano badge marwa. Ma is the first sample mwa loso. Nyako Ramogi Jwang' geno mara ni seneno chapa mopogore ma bede Kennedy Omondi osebedo ka goyo e gwengegi mago mag Mnazi Moja mantiere e chuny boma mano ma Mombasa. Entiere gi kambi mong'ere kaka Determined Paperworks. Bendo sechiwo namba ne kanyo ne jogo eko mantiere aluora mano ma kadhowadh nam chumbi. Onyalo godi chapa mopogore. Tiegruok ne rowere bende ochiwo. Donge ber. Kaka Nyako Ramogi Jwang' gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar opogore odiochieng' ma kawuono pok ma bende nakeloni e county namba 1, county ma Mombasa. Nyinga Sharon Ong'ao, rituru masani.